wach ma kamae? Gima nyaka jopiny ng'e ni organizations gi obedo conceived differently. Jok machalo kaka Ford Foundation ok gibedo registered Kenya ka. Gin gi enjoy gimiluongo ni diplomatic immunity. Gin ka foreign affairs kocha. Ok gin kony. To koro king'iyo gi most iyudo ka en sirkal ma Amerika ema Ford Foundation en sirkal ma Amerika ni ei. To iyudo ka gin jok miluongo ni donors. Gikawo pesa to gimiyo jok madwa timo ang'ono tiyo godo, keto pi, sikul, ang'ono, chiemo, gik ma kamago mondo tim ang'o okony go jopiny. Koro wan kaka jok matimo registration ok wanyal bedo accused ni Ford Foundation notimo. Ford Foundation ok ni kodwa. Ford Foundation ni kocha. Iwinjo kanyo? Koro koponi riwruok moro ni e bwo pinje maoko to pod ne pacho kae ok uti kode e yo moro amora. Ginene registration opogore. Nitiere jok ma enjoy gimiluongo ni diplomatic immunity under Diplomatic Immunities Act. En chik manitiere ma guide gimiluongo ni foreign relations. Pinje maoko gi pinje ma Kenya kaka timo ang'ono, kaka gibedo. Iluongo ni diplomacy. To eiye ka wan register jogo moa oko ma gin organizations kocha ma be obedo registered kocha the same way ma watimo ang'o, wa register koni. Kidhi South Africa tiyudo ka giluongo gi ni not for profit NPO. Iwinjo? Kidhi UK tiyudo kiluongo gi ni charities. Kibiro Kenya ka tiluongo gi ni NGOs. Koro sani wawilo nying koro en PBO. Magi jok ma wadil godo. To jogo kokoso to wan gi chik matimo